Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano moloso odiochieng' ma kawuono mondo wawuo kodi e wach Nyasaye mondiki. Kapok adhi mbele, abiro dwaro mondo asom muma mawuoye kawuono yudre e buk mar Luka 18 matindo 35. Ondik niya: kane Yesu chiegni chopo Jeriko, muofu moro noyudo obet e bath yo ka kwecho. Muofuno nowinjo ka ji mang'eny kadho, omiyo nopenjo ni mano en ng'a. Ne gidwoke ni en Yesu ja-Nazareth ema kadho. Eka ne okok matek niya, Yesu wuod Daudi kecha. Joma ne otelo ne okwere ni mondo oling', to nomedo mana kok matek moloyo ni, wuod Daudi kecha. Mano emomiyo Yesu nochung' mowacho mondo okele ire. Kane osebiro machiegni, Yesu nopenje ni, ere gima idwaro ni mondo otimni? Ne odwoke ni, jaduong', adwaro ni mondo achak anen kendo. Yesu nowachone ni, nen, yieni ema omiyo ichango. Gikanyono wenge noyepo mi oluwo Yesu komiyo Nyasaye duong'. Kendo kane ji duto oneno gima otimore, ne gipako Nyasaye. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano kuom thuolo mochiwo kawuono mondo wachak wawuo kodi. Kendo wach madwa wacho wuokie muma masomono. Ne nitie ng'ato e piny Israel, e taon madundo miluongo ni Jeriko. E kinde machon, Jeriko ne en kaka taon maduong' mar Israel kapok noloke modok Jerusalem. To gimomiyo noloke kidwoke Jerusalem, ne nitie masiche gi mahimbe madongo mane chalo ka gima kwedo Nyasach Israel ne odak kuno, kendo ne timre pile ka pile. Aparo ni nyalo paro sigand jal manogo moyud koninde e ndara, mano ne Jeriko. Inyalo paro ka Joshua mawuod Nun, Nyasaye wuoyogo mondo oluoro ohinga mar Jeriko dibiriyo, mogik odhiye dibiriyo, nikech joma ne nie iye ok ne nyal wuok kata donjo. Mano ne Jeriko. Koro e ngima kata e kit muma gi kit history mar muma mar Israel, Jeriko kosebedo gi uma maber ahinya. Ne en kama thoth ji mane yudo kuno ne gin joma nigi chandruok. Ne yudo muofni ma ok nyal neno, ne yudo pudhe mane swedre ka chop kama dwa dhiye. Ne yudo rong'onde gi jokwecho mane nyalo radogo atamalo e yore maga kik yore manie e dier taon kanyo. To chieng' moro ka gir kiragi, Yesu ma ja-Nazareth ne kalo e dier Jeriko tir kodhi gi uma maduong'. Taparo ni kapok nochopo kanyo, nochalo ka gima nitie jomolendo mbele ne. Nolando ni jal mabiro en nyakwar Daudi hie, mane Isaya janabi okoro kuome. En ye jal ma Mika owuoye Mika 2:2 ni Bethlehem ok thin ngang', nikech kuomie ma ruoth nobedie manorit piny ngima kod kwe nyaka chieng'. En uma manochako dhi ni Isaya be wuoyo kuome ni en jal mane oneno masira koting'o chandruok mar piny kadhigo. Kane waparo ni chandruoge motero kara marwa mane ture, Isaya onene koa Bosra ka lepi otimo remo. Isaya onene kosebiro koting'o tuoche wa kichwade apako misinga mar lweny. Koro ji nochako loso yie ni kara makalo Jeriko ni en Mesia. Nowinj gima nosetimo e piny Bethania ka Lazaro manoninde lo 4 nochier maumbi olak. Nowinji gik manosetimo ka nyathi mane nigi tuo mar ndulme ma jochiende ne go piny nochango ma jochiende wuok kuome modhi. En gima ne en huma e piny Israel, onge gima nodong' ka ji ok owinjo. To ma nomedo chochea ji mang'eny mondo chak gombo nene joma ne nigi chandruok gi masiche. Apako Yesu jal manitie.
sama nokalo Jeriko to yudre ka gir kiragi nine nitie kijana moro mani luongo ni Bartimeo. Bar gi dho jo Ibrania tiende ni wuod, to Timeo to ne wuon gi, koro iluongo ni wuod Timeo. Nonyuole maber ka ok omuofu kolure gi gimondikie Muma kong'iso Yesu ni mondo achaka nen kendo, tiende ni noneno ga. To nitie gik ma samoro notame mondo nen pile, nitie gima nobiro to onore kuome motame neno. To ma nogo kode ka koro ochalo ting' mapek mar dalagi, ma jogo noamua ting'e kitere Jeriko gi ukwechi. Dipoko kelo ohala ni jodalagi. Ing'e nitie chandruogi manyalo bedo ohala ni jodalau, ma kata wuoyi kodi tineno ni mano ok nyal rang, kendo jodalau be nyalo chung' ma wach ni to utudwa konye nadi, to gini ema kelo no ohala dalawa ka. Jalni kodhi e ndara mokwecho eka wanyalo chiemo. Jalni kodhi e ndara mokwecho eka nyithindo nyalo dhi skul. Tagoyo ni Nyasaye maduong' erokamano. Nyasaye Muma wacho niya, kama ne ng'ani kwecheni owinjo koko maduong' kakalo, mon gi chwo kago maho kawacho ni bigi duomu Daudi, mae jal manowacho ni biro, mae Mesia. Tebo owinjo ka gicho ole. Thoth joma kwecho othor ketgi e chieng' kodolo tiende ka ng'ama noome nyalo thiro matamre duogo ome. Ng'ama nokele en jal ma kaka nene gi wang' maiye ochalo jal mojwang'. Thoth joma muofnigo onge opinion ma ginyalo golo kata e dalagi, odong' nodong'. Tapako Nyasaye maduong' manomiyo Bartimeo loso yie okone jowadwa kata chal kama kawuono. To kami changi ji abi changa, to kaka huma ne dhi gi koko maduong' gi lendo manose tim e yo mamalo, noloso yie kochokre adundo kamobeti okwecheno. To penjo ni to mano ng'a mawinjo huma maduong' kagore toke? To joma ne ni bute okone ni winj Bartimeo, mano Yesu manyakwar Daudi makalo, mano chango jotuo loka cha. En ye jal mano chiero Lazaro. En bende Mesaya mwarito osebiro kako ndikie Muma. To Bartimeo loso yie okoni kawuono to en ichanga to go koko ni wuod Daudi kecha. Wuod Daudi kecha. To joma ne ni kode machiegni to kono no mere baro wiji. Iling in mufuni ni togo wati lo agamo mapudwan mufuni tuan kani we togo koko in mari ni mar to mar dera mari ni en mochwere ok diden ine kaka wangi chalo kore kigo koko ni mondo kechi Yesu ok donji ka kum jomi parogo in chien in gang'o binge ni kata in kingi kaka chal okapar ni ng'wono mar Nyasaye nyalo timre ni kaka ne ni dolri e lowo tikwecho ni. Yesu ok degi joma chal kamano. Ta chai mene jogi ochako Bartimeo nomiyo Yesu winje, obiro ire kama chiegni kode. Ka Bartimeo go tembo tonge ng'ama mako lwete katere ir Yesu, nikech ne en ng'ama ojar mocha monyoni e tielo. Yesu dwaro ng'ama chal kamano. To sama nochopo ir Yesu to Yesu penje ni Bartimeo, idwaro ni mondo atimni ang'o? Bartimeo nodimbo nowacho nadwa nachaka nen kendo. Gi kanyono Yesu nokone ni gimidwaro timre ni koro nen. Bartimeo noneno ma gino nomiyo nying Nyasaye duong'. Sama wuoyo kama awuoyo kuom Nyasaye manyalo gik moko duto te. Kata bed ni neje chinu sediri ni gik mwiso idong ni tolie mineno gi sum dala wuoko sedoko jakori in jal ma kata wedene ok dwar inyalo mosu jitini kali
nikech onge okang' ni ne lwedo kikelo kuomi tapako misinga mar lweny. Samoro Bartimeo noyudo sekendo mokendo dhako moneno gi wang'e, to bang'e nyithindo moduogo nyuol ok oneno, owinja winja duondgi to ok one. Jachien marach mar muofu manogore Bartimeo tapako Yesu ja Nazareth obiro ng'ama modong kende, obiro kum ng'ama ok osenyango, obiro kum ng'ama odong mwiso. Osetemo gi yedhe mimuonyo mag Panadol, osetemo gi yedhe ming'iewe duka chemistry, onge gino dhi adhiya. Odong mwiso joma ng'iye mayando osiepene ma gimethogo, oseweyo dok kumoro nono, odong oywago dayo, okono jowadwa. An kata katho jodalani to kabiweyo ka ok achiano, kata inene ongima kanyo, en jal mosechako chieno ji to pod ngima. Nikech kaka odong kende, odong en ng'at ma nyocha nyalo tiyo maber mayud pesa, to gino duoke e kwecho, okwayo nyaka jomoko nego kwa. Tema Yesu onene okoni winja, ere gimitwa na timni kawuono kata e dalani kamineno intieno mama. Ang'eyo ni jochiende mag muofu otami neno kethruok mag nyithindi. Nyiri to ni nyuolo mabeyo ji wuoro, nyiri monego kel dhok e dala, to gik ma gikelo en masira. Otami neno kinyuolo jokwoye gi jomecho, milao gi bunde, diwe ok kal ka polise pok odonjo e dala ni go pingo. Winji gino kalo lemo, gini dwaro Yesu ja Nazareth manyalo yawo wang'i mine. Kata nobedi ni piny injili yalo di pile to kikawo, manyuolo bet piny ni ketho kari, kata injili siem ni to kine anyuolo rundi kod jobilo, kata no majuke piny Sangawaya mobet piny koywa mbilo kod suturu manithindi okethore, makati bed ge buru tieno miwach ni joka mama onego wadoguru chien, nyithinda doguru chien. To kata giae kanyo ka giwacho ni giwinjo ka gin chopo saa 4 onyango, polisi osedonjo gi Land Rover dwarogi. Ang'o matimre mama? Nitie gimodino wang'i e dalani kanyo, oketi dinti mako maber, pesi golo maber e kanisa kamileme okadagi, to dongi neno ka jachien ochayo mang'o. Jachien dwaro ng'ama odonjo kuom Yesu. Apako Yesu ja Nazareth. Awuoyo kodi katiriek kandira, to dongi neno ka gino tami neno. Nyithindi mane nyuolo kiero, mamoko ni chako babu, moko ni chako mami. Mami no gino gogo e ba, to babu odonjo ge njaga mikoto dira ora. Omiyo en nyakijana majegri piario to sechako donje ter. Jogo en sieme koni kijana ni omere, kijana ni sano kethre gwe mwaka, to en mana wudu dhako ka in mawuoyo kodi. Onegi dwar Yesu ja Nazareth to yaw wang'i ne gima timre dalani. Idongi neno ka dalani kama jochiendi ochayo, kata makalo oko monego dhi mabor to dalani ema gibuore ema gigoye dalagi. Miyud ka kata en gima ne kala donje dala ukanyo, to winji nitie Yesu. Ang'e jal madoloyo tho ratiro, ochopo but Bartimeo. Chieng'no Bartimeo loso yie, adwa ni los yie kaminenano, nikech ang'e Yesu mawuoyo kuome. Osiep Lazaro ja Bethania, nyakwaro bed jal matekone noriembo rumbi mar polo ka jo-Israel owuok e piny Misri. Jal matekone nobaro lo mar okak momuonyo kora gini. Jal matekone noingo teko mar yamo e dier nam, ma yamo chung' ma Petro penjo ni to mang'a manadi ma kata yamo winjo. Teko mar Nyasaye nochwe gode gi nam. Ere ng'ama da pingi Yesu sani, kata en muofu motami neno, otami gik makethre dalani ok ine. In ineno mana mar ng'ato e dala ng'ato,
winji dog ye dalani dongi neno ka nyithindi mosekendo dogo wasumbini e dala idogi toko nigi mitede nigi malo to nego bed nigi chieme simba gi kate utgi mwalo kuma mondo gitedo nigi to onge dhako kuno jachieno golo temo tingo sigo moa wuoyo dong wasumbini e dala magi yapo gidhi pange shopping center wach mawuoyo ni kati jabarasa ing'e weche miwachi bura ma oloyo ruga kod rungu oloyo nyako kwayo ok nyale no tamo kwaru mo tamo wuoru ibe otani kini dwaro jal manoloye Yesu ja Nazareth okumba mar lweny jal ma Daudi nochimo go lweny moloyo Yesu manyalo pudhe gi tiende ma ogole oko onyalo golo lolo ma iwang'i minegi matimore apako thuon ja Nazareth apako kindi mar lweny apako jal manitie obed gir pacho mama otieko dalani to pod ngima nyithindo manigeno seninde lo ariyo modong' be pachgi weyo igoni simo pile ni kia moro donje e mitoka ochako wuok kia moro maki ni ndasoleria ochako wuok idong' ka dala gi yumba en dala makato dhi mana gi kedi to lwar ta wuoro Yesu jal man gi teko obiro chung kodi e lweny ajabu biro chung kodi e lweny mama gima dwani kuongi ne gima timre dalani chunyi onego golie muofu no ne gima timre odi nyithindo kwamo gi certificate mag university gi mag diploma gi mag primary nyithindo manosomo tich e polytechnic oduogo bet kodi e dala odok riembo boda jadigiri monego dwar tich maduong' idongi neno ka gino kwamo kodi mama kata dogi riek e buche mag maendeleo ya wanawake tapenji idongi neno ka jisiemo ni kindi no kwamo apako Yesu manyalo konyogi apako Yesu manyalo mako barigi kawuono apenji onegi timbe di Nyasaye nang'o midwaro apako thuon apako ja Nazareth mama gima wueni okalo malo en gima okalo malo kata in gi nyiri e dala onge mosenyuom kata paka gi guop pok okel chuo gi swago gi aswaga rungu kanyako bi e dalani onge makelo pesa en makelo complain kiani nogoya magi gik miradogo manyigi keloni ka gikeni magi onegi dagi ikoni Nyasaye matuong' na timora nadi mane miluonga mondo abudh welo mag oche e gweng'wa ka an onge oche na mibiro budhi to nyiri to na nyuolo Jehova nyalo timo hono kata higa ni mine ka dhok odonje dalani ka wuotho wang' gi wang' dwaro ni luong Yesu ikoni ruodha kechaga kod Daudi asekwamo dalawa ka wang'a ok nen kata gik mitimo ne ok ane apako Yesu biro timo ni Yesu biro timo winji gima wacho ni ng'eni dala mitede no kijana dala mineno nyuolie no mise mare kia okenyal neno gi wang'i dwaro ng'ama odonje remo nogo gi mise marach masamora juoke no ninde dala moyange die gi rombe kitimo go misengini mag buto gi mag riso odong' ka mise mar dala kata juol nyathi mariek mabedo number 1 ogo oni en moyua bote klasa 8 to koriek podhi nyaka sekondari to gine nyithindo mawang'o sikunde o mariembe moduogo lupie nam modong' gi kisungu miwacho maonge kuma tere ng'ato to Yesu ja Nazareth nyalo yawo wang'i e dala ni mined tiera mimadho kaka kode gidhi dongi neno mama dongi neno ka ruoth nyalo mako badi kama wang'i koro kdenie no mama onegi ne adiera ni matimne to ken gima onego timre iwuoti tinde lawi gi betni moko dwa goyi nikech ngima otamo gi gik mwiso dala ni onge geno joma kale dhorang'ach madong'e chon wacho ni jowadwa
dala ni gini mokalo piradek mai kama jinde buorie mitokni mane donjo ka e chode tineno kimo ma muogo magi mitokni maduong dala ni ne dala maliki gini mag pirabirio kod cha piraboro joma ne chandre ne biro machiemo ku mai dala mane ipuko nyaka kuon oke pipa guogi mineno ka ywarego dala matineno ka imuon matendo doyo tongoni wuok de dwaro toge kor gweng dala mineno ka tinde yuwuoyi tinde wuok de timo gik moko dala ni en ye dala monego wawuoye dala ni dwaro Yesu dala ni dwaro Nazaret dala ni Yesu dalo tako chiere kendo dwaro ng'ata chiel modong ye dala no mawacho ni ya wanga oseepo asene na dira na winjo dala jomoko mabiro kang'eni moko nika to gimarado go arado gi kolo kweta arado gi gima ok na pango arado gi gimoro nono gik maneno ka timre na achalo ng'ama chulo gowi mana wuone ok aholo Yesu Nazaret mama kata injiliel churi no koyo marad ma jogweng wuoyo midong buga nyameru maduong bende chwore no tho dong buga nyameru mar ariyo un nyira dek to un mon liete to podo tendo gima timore nitie chuny marach magoyo mon magoyo nyiri dala no kaka ochuogi to gidong mon liete to kawuono kie kuom Yesu to kothi moro amora minyuolo Jehova biro rito Jehova biro mako onge chwore manotho kapod otin to mae momiyo wakelo Yesu apako Nazaret duong' gi pak kod loch gi teko dok ni Yesu Nazaret. Awuoyo kodi mama, awuoyo kodi owadwa, nitie wach monego ing'e ni kaponi ok ine to jogweng' to neno, ka ok ine to ji kineno, ka ok ine to ji maneni to neno, kendo kata ime unye liel to ji siemi ni mera mama mineno no, mera mama no morwako nanga mambulu kata mama jan makoro neno koro bet no mama no gima winjo sani bor to okone owada gik mowinjo to boro ndi to dongo to okone ji be neno ni okinen ta kwai ni mama nen ne giluong Yesu Nazaret ne giluong thuon mar lweny ole giluong kili mar jomisano one giluong Nyasach mondi liete one giluong jal moketo ji one giluong teko mar jomwar one giluong kuku mar teko ne one giluong nyalo mar Yesu Nazaret bondo bedie dala ni kano oyawangi chak neno gik monego tim apako msinga mar lweny ato kidwa ng'eyo dong neno ka gik moko sechako bagi mama gibagi nyithindi ok som pesa to in go to fuwo go tachi dala ni kate odi onge nyathi mabet namba maber pesa to nitie omera koro ji chiegni dok sikul ibiro ng'iew ni gik moko te maketie but kikone jowadwa weyo nyango ga nyango odhi osom magi geno to kolor sikul gima giduogo go en mana diko chimo ibe thagi ni to jowadwa ma to benarie karieka ni chwora ba winjo ni nerie kaka dani osewacho na tang'o matimo nyithindwa gi onegi nen mama onegi nen mano gimodhi mabor mosekawo kothi dhigo otamre ni unie giko mar mwandu mar dala no nyithindu ok none kendo onegi luongi Yesu Nazaret onegi koni onge wach ruodha abiro mwomo kendo abiro dhi kata ne in gi geno mar bedo injinia tineno ka gimo osetamore podi giko mar gimoro ber malo chakruoge kata ni idwa bedo daktari tineno kidhi ka gimo ok inyal bedo kinde pod nitie Jehova nyalo maki mi bed daktari kata ni idwa bedo okil kama loka e kot mano mlek mane yago piny to jachien osepade lweti mai kawuono ibiro duokni go kendo Bartimayo wacho ni ya bonda chaka nen kendo gima ni paro no gi kaka digene Jehova biro duoke kawuono ni kata no lal e buolo piny ma jachien obetie apako Jehova mar lweny ni en gi teko biro gole e lo kuno michaki bed kode kata no pande buo nyang manyang bet kode yi kuno ma pionge nyithi dala no tero mane nam nyathi ka wuok ni maja klasa auchiel nam kochopia boro nam jafom tu nam nyaka motieko university mnego gidwa tich Nairobi nam
dala no namo betie tewigi Yesu da Nazareth nitie ka wuono mabiro golo kanik mar wang'no mondo ne ni Yesu nitie omiyo gimo winjire gi sombe apako Yesu no mama kata ni gik mwicho dik marin gi lweti use maite idong buga idong gi lweti idong kiywago dayo iwuothe ndara iwuoyo kendi iwuoyo michake dwok kendi gi dhogi miwache ni jowadwa akia gima tima winji kami gikieno ema Nyasacho dwa chako go kama Bartimayo nogikieno kama Jehova no chako go pako Nyasaye maduong' pako jal man gi loch apako siep Musa ma wude Yukabeth apako ja Nazareth winji Yesu dwaro ng'ama sedong mwiso ng'ama gik manen go selale lwete ng'ama mwandu selale lwete ng'ama paro selale lwete ng'ama geno selale lwete ng'ama nyithindo selale lwete ng'ama chuoyo selale lwete mochoto se kao moketo monwaso matine odo chotie modonje to odito donje gi gimora kwota to Yesu nyalo golo gino golo chudi kumo chot madak duok ni kawuono apako Nyasaye mara yuoro kata en dhako maja chieno se mako motako di kor di chuo machielo iwinjo no wuotho kore otamre ja chien mar siwao o make kor piny to into pod intie di chuo Nyasaye mawuoyo kuomeni nyalo make maduoke kendo mitaki dako de kaka dhako apako Jehova mar lweny kata nyathini majochigeno olokore chokora wuotho kamora mora koneno dhano to chalo gimoneno le Nyasaye nyalo duoke lweti michaki nene kendo apako msinga mar lweny adwa ni kami beteno bed gi yie sani adwa lamo ni Nyasaye kuom gima ne onge to ne nitie mokwongo Jehova dwa duoke sani miwang'i alamo kodi sani nying Yesu da Nazareth duong' gi pako loch gi teko dogni awinji ka intie Nyasaye neno mama mobet piny mang'iyano neno wuora mang'iyano gi kijana no Jehova mar polo make sani tamo juchiende mamiyo ng'ato gima ne ngel lwete lal Nyasaye kel ne gimo lal no kato bed moro manie kend ne Jehova duok ne mano kato bed kijana madwa kendo Jehova duok ne mano Nyasaye timne ono bondo nenye tira ni Jehova mar oganda lweny asela mo Nyasaye kan gi yie ni setimo weyo nen kendo apaki nying Yesu Kristo Ruodhwa amen adwaro ni mondo wach kama poni dwange kuma antie an Nairobi ka nyinga gin Samuel Maruchi mawudo gola an bishop an gi kanisa kamiluongo no Olympic miluongo ni the finished work at Calvary Nyasaye oketa kanyo to kaponi dibedi gi wach moro medwana lamni Nyasaye kata puonjra kodi to my number bibiro tiyogo 07 400 87 57 5 anuoyo 07 400 87 57 5 aja sembo kanyakala ilora jigo tidhi skul Rambugu Nyasach kwe mondo gwedhu mang'eny e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen.